Machiegni kendo nyako Ramogi Gavanas mawuok e gwenge mayudore e bwo riwruok mar LREB okwayo piny owacho mamalo mondo ne ni omenda mag kauntis ogole wang' saa ma ok olewo mondo otim godo chenro mag dongruok e kauntis. Kane giwuoyo odiechieng' mar ariyo e romo mar 12 mar LREB mane otimore Alupe University, Gavana ma Siaya James Orengo, Gavana ma Kakamega Fernandes Barasa kaachiel gi Gavana ma Busia Polo Tuoma owacho ni kauntis thuthni mondo gichul gope kaachiel gi timo dongruok kaluwore gi deko mag omendago. Jakom mar LREB Peter Anyang' Nyong'o korka kore okwayo Senate mondo rang nyadiriyo chike matayo joket mwandu mag ji giwegi kaachiel gi mag sirkal mondo kauntis obed gi dongruok maber. Initially, counties were supposed to get more than 4 billion, and it ended up being 387 billion out of a 3 trillion shilling budget. I think there's a paltry sum if you look at the constitutional responsibilities and mandate in agriculture, health sector, and roads. Just doing one good bridge, if you know the cost of just doing one bridge, it gets into hundreds of millions. So I don't want to be the carrier of bad news, but I think this debate and is a political question, a constitutional question. We must continue to fight for the counties. We are looking at efficiency in the Office of the Controller of Budget. We'll continuously call out that office so that we eliminate the bureaucracies and inefficiency in that office to facilitate a release of funds